Machiegni janeno Malolwe TV chenro mari mar pur gi kwan. Chieng' ma kawuono ni wawuotho mwachopo Homa Bay County Karachuonyo wang' chieng'. Ka wachopo kae ting'a be nobiro ng'iyo pith mopogore opogore. In fact, kama ntiere niri malo kae nitiere mapera manyalo chako chamo mabena chaka yieng'. Batha koni eri nitiere omuogo. Machiegni an Haron Otieno. Bedi kodi nyaka wachopo e giko ka benda gomba kae mondo mi wapuonjre weche mathoth kendo wasumre rieko ma nitiere. Jadong ede nade? Adhi maber. Iluongi ni ng'awa? Iluonga ni Silas Rapudo. Silas? Rapudo. Yes. Rapudo mano gole nying mar jaber mar Rapudo chande koso mano mana nying juogi. Mano juogi. Erokamano ahinya. Machiegni chenro niri penjo maduong' ma ng'ato nyalo penjo en to lokruok mar kor lwasi en ang'o? Lokruok mar kor lwasi en nok achiel kuom nok mar koth. Ariyo, onyalo biro nikech ketho mar alwora. Ariyo kelo lokruok mar kor lwasi. Nitiere japur ma seche moko winjo twagni eri sani to penjo ni to ang'o momiyo wechegi mag lokruok mar kor lwasi en gima ochuno ahinya mondo mi ng'ato bed godo? Mano nyalore nikech nyalo miyo wabedo motang' achiel. Ka kor lwasi okethore to ok watang' kata ok wang'eyo ni lokruok nitie, to wabiro tiyo atiya to giko ok wabi yudo duoko maber mar gik mwatimo nikech ok wadhi compete gi kaka lokruok nitie. Kamano nya mane momiyo okachako chenro ni eri mar penj nyingi nikech adona chopna kama itimo gimoro ki in koso utimo kaka oganda. Manyiso ni kiwacho ne ok dhi miyo wa mano manyiso ni jogi kuma ng'eny donge walose joma gi jaduong'. Ka tiyo gi ok dhi miyo wa. Yes. To aparo ni mano to man ayawe malach. Erokamano jaduong'. To kar gi an. Yes. To ok dhi miya. Yes. Ipuro kendi ka ng'at achiel koso puro kaka group jaduong'? Mokwongo, chenro mokwongo, nachako pur kenda. Sani koro wan e okang' mar puro kaka group. Yes. Ma iluongo ni group mane? Ma iluongo ni group mar Kokaka. Group mar Kokaka? Self-help group. Self-help group. Yeah. Ntiere maybe kapok wadhi mabor ahinya. Kokaka self-help group nobiro nade jaduong'? Kokaka en dhoudi adek moriwore. Ma leta ka leta ochung' ne dhot ka dhot. Achiel, Kokaka wan group mar Kajiei, ma en kama untiene. Kaeto wan gi Kogweno, kaeto wan gi Kakwajuok. Mano letters go kwa kao gi nus to gikelonwa Kokaka. Erokamano ahinya. Ubedo piny kaka group asto ng'iyo mondo mi udonjo wechegi mag pur jaduong'. Ang' naduogo wechegi mag lokruok mar kor lwasi climate change chiende kacha chane matin. Ang'o mano kelo wach nero mar pith mar omuogo jaduong'? Achiel, pith mar omuogo kedo ahinya kata gi nok mar koth. Muogo en kodhi matiende dhi piny. Kaeto wafwenyo ni muogo ka oseloso tiende kata gi koth matin to en gi pi mang'eny. Koro thuolo te makata nitiere oro to muogo nyalo kida gi oro no nyaka koth duogi ka ok owang'. Nitiere gima ng'ato nyalo penjo ni to kani pok uchopo e ng'eyo kaka muogo timo gik ma timre gi eki, ibeni puonj mar ka climate change mano tero we mairi koso na joma nowacho ni wan group wanire kaka Kokaka wadane mondo mi wapidh mana muogo. Mokwongo omuogo ne wachako puro kata ka lokruok mar kor lwasi ne pok obet. To ne wafwenyo ni Karachuonyo ka pur mane tirowa maber madieri nitie e rang'iny mamalo en mar muogo nikech onge gi disappointments kaluwore gi kaka onyalo kedo kod nok kata mar koth. Koro ka lony mar lokruok mar kor lwasi nobiro to bende omedo jiwo e pidho muogo koso? Mano emomiyo koro medo jiwowa moloyo nikech achiel kata ka ok ketho alwora kata ka ok nok mar koth to cham mamoko machalo bando sani wayudo ni koro gin kata gi enemies ma gin kute ma koro kedo kodgi kata ka koth nitie. Koro ma osemiyo waneno ni muogo gimaber nikech king'iyo kata magi iteno onge gima osedonjore kata nitiyogo. Koro sechego en gi ngima
kaeto kaka en gi ngima ite no be kaka tiende be timo. Kela penjo moro maduong' jaduong' ni to ere kaka ugoyo okang' maun omuogo maru ler itgi gini bende opogore ere kaka nugo okang' niri jaduong'? Tudruok mwasebedo go ok wapure pura lokali to wasebedo kod tudruok gi jo kari ma watudore go kendo kinde duto jo Kenya Agricultural Research Institute gin jo lony kuom weche mag kothe. Ka wamakore kodgi to seche mwapitho wan kodgi ginyisowa kaka wapithi bende ginyisowa ka tuoche nitie to wadil gi tuoche go kaluwore gi kaka ginyisowa mondo wayud keyo maber. Mondo miya tud wach mar jolony manyiso kothe monego pidhi nieri to koda gi lokruok mar kor lwasi. Bende nitiere kaka inyalo tudogi kata mwacho ni ang'ane gin to nyiso na pidh kodhi ma kamaeri to jo kor lwasi nyiso ni maeri ber koda gi kor lwasi mabiro mbele kanieri. Lony jolony osekonyowa mang'eny nikech mariwa king'iyo types mag mariwa nitie mang'eny. To jolony ka gibiro to ging'iyo kaka lo chalo to gi alwora mantie to giwachonwa ni ma te kodhi maber ma ka upidho ka to dhi maber. Koro miyo ne ginyisowa ni ma etap mar mariwa mwapidhi kaeto emomiyo ineno ka gibeyo kaka gibeyo. Rieko mar mondo mi ubed e group nieri en gima ne usomo kamoro machielo koso un wegi nuchopo kamoro mwacho ni asepidho gini kian mondo mi akele jowadwa bende? Ne mokwongo ne watiyo kiwan to chutho ka riwruok nitie to kedo lweny yot. Nomiyo wagike okang' mar bedo piny ma waneno ni ber mondo wariwre mondo riwruok wano kwatimo gik madwarore to nyak ma riwruok kelo oganda wa mamoko bone mondo wadhi. Ma onge jomoko ma osesumo nurieko mar nyiso ber mar riwruok kata organizations mamoko? Nitie. Achiel wasebedo gi jokrep. Osenyisowa mang'eny ahinya about riwruok kendo wasedhi maber kamano. Ere gik mopogore kopogore koda gi ber mar riwruok ni ere kaka krep osekonyo kendo? Krep osekonyowa e weche nyaka mag kothe mamoko kopogore gi mariwa. Krep osekonyowa gi bel. Krep osekonyowa nyaka gi bando. Krep osekonyowa nyaka gi oganda kendo mago be wapuro. Jaduong' nitiere wacho ni riwruok e teko lakini riwruok bende kelo paro mopogore mara samoro gir group kama eri ng'at bro kone ng'ane muogo ne pudho ki in ng'ane muogo no uso konang'o pesa ng'ato neni sani eri midhiero mag riwruok jaduong'? Kawuono to riwruok en teko to gima dwarore kuom riwruok mokwongo en bede achiel. Ka wan e achiel mondo kinde te watim gik ma riwruok dwaro to riwruok teko kendo chandruok riwruok onge go. Ng'at ma donjo e group ni otimo nang'o mondo mi obed donjo e group achiel mar pur kodu jaduong'? Ng'at ma dwa donjo e group ni nyaka bed jakanyo no mar group, nyaka register kaeto nyaka wamiye chike mantie group. Erokamano ahinya. Achopo e tielo giko matielo mogik mar chendo nieri wago mbaka koda gi group nero mar kokaka jawinjo na kachiel kod janeno mara ka thoro mar wach en lokruok mar kor lwasi kelo ber mane ikruok mane manyako bedi godo mondo mi wano wegi waneni wapuro e yonero makare. Onyisa ni Haron na chako ng'ata achiel kata kamano gie sane wantiere group nero maduong' ahinya to thoro mar wach en mondo mi gigo okang' kamoro achiel kendo ging'ade gite. Nyinga en Haron Tino kikigole chendo nieri to nikech kairi emiwuo koda gi lony mathoth mokalo mag weche geko mag pur. Jaduong' kama koro wachope ni eri wang'iyo future mar grubu ni eri omoke ne mudwa pedho koso bro pedho gik moko mopogore bende? Chunywa gombo ni ka wasego okang' moaye muogo to wadhi e okenge mamoko. Kaka mane? Mokwongo wagombo ni mondo pur moro no biro ka mar mchele machiek gi oro wadware e okang' mamalo. Namba manok ahinya manoseyude kaka an mawuoyo ni naseyude kendo wasepidhe ka. Wagombo mondo thurwa ka nikech nonyiswa nochiek gi dweche 2. Ka dweche 2 wanyalo yudo go mchele machiek to wanyalo lawo kano. Jaduong' ng'ato siri koso gini tima kendi support kamoro jaduong' koso? In fact kani chako kendi ogo tim sani senge nyaka wach mchele moro machiek gi oro jaduong'? Gimosemora en ni kana achake kenda ngufu mane an go ne tin to ka wayudore group sani group osefwenyo na nyaka ni mchele nitie
mano support mar group. Erokamano ahinya. Yeah. Ana duogi ire. Group ano ka iri ka thoth koda gi mine. Iwacho ni gimoro moro ma miyo nitiere to gino dhi makare. Be gin gi thuolo mar ye group ni iri koso gionge gi thuolo mar ye group ni iri. Mami dhi nade? Adhi maber. Iluongi ni ng'a? Lona Chia. Lona loso matek ng'at machamo muongo. Adhi maber. Bede group ma iwacho ni kama joma miyo nitiere en ginero madhi makare. Ok ang'e ni in kaka japur bede group osekonyi koso pok okonyi? Osekonya. Yes. Be un gi duondo e group ni iri? Wan gi duol. Ok ne jatelo onyono kien. Wan thuolo. Kaka ng'ama miyo, ere kaka gini oseloki kata loko ngimani molo chutho kwa loso weche gi kuma pur monywake kanyakla achiel? Oseloko ngimana kaluwore gi chandruoge mane waneno chien. Kuom rem mar chiemo sani koro wanyalo yudo. Wacho ni joma winji nyingi. An nyinga en Muli Anyango Uma. Yes. Koro anyagem to mane tich maber maseyiero mondo atim. Erokamano ahinya. Mama na nitiere luoro mar ne mama mapuro en ng'at ma ji ochayo nikech ok olos wiye, ok owichre modhi moko moicho gi eki koriko ni nyang'ane no pura. Bisekale midhiero gi eki iluonge ni ng'a? Iluonga ni Alice Joma Owino. Midhiero ga asekale. To kaluwore mondo mi anera ng'at man gi chiemo, nyaka bed ma ng'ano ma ok olichore. Ya nyaka bed ng'ano ma osiko notimo lo. To ngeche lobni tang'eni bang' dweche matin ta an gi chiemo mokani anyalo kawo tauso tayudo pesa. Erokamano ahinya. Ng'ato winji neni sani rito winji bende. Ang'o minyalo nyise weche gi mag pur ka ng'at mamiyo? E pur mane wachako? Ne wachako ka ne waparore. Gi sani to waneno ka pur wane osekalo kod okang' kendo wadhi maber e yor pur mar muogo. Pur mar muogo osekonyowa. Erokamano ahinya. Jaduong' omuogo kende mudwa pidho kod mchele koso nitiere moko mudwa mede godo kendo jaduong'? Oganda ni ka. Yes. Budho ni ka. Yes. Bando. Yes. Nyaka njugu. Daka neno gi omera. Daka biro neno nikech apok inyisa ni dwaro gi. To gintiere. Pokadonje ine. Gigo nitie. Awe wacho gima winjo tikne gi oko. Kamano. Ariyo. Yes. Ni pur mar muogo en pur man gi ndalo mang'eny. To ne wabedo piny kaka group. Yes. Ma wang'iyo ni mondo mariwa ni chiegi en 18 months. Yes. Ka wapuro kothe ma ndalo gi nok gi. Yes. To wapapa ka muogo chiek. Nitiere nyano moro mano wacho ni serikali saidia. Masani iri odhi e piny ahinya. Ng'ato penjo to serikal timo ang'o? Serikal ma Homa Bay saidia u koso ok osaidia u? Kawuono. Yes. To nyaka ne wachak grubwani. Yes. Anyalo wacho ni rang'iny ma sirkal ma Homa Bay osekonyo wae. Yes. Nitie to tin. Yeah. Ang'o ma gisetimo? Wuoth mara ka nyaka Kisumu chakra gi step achiel. Samoro gimbe mano step ma gichako godo. Aparo ni nikech nitie to tin. Yes. Nyaka beni koka gichako. Awinji. Nikech kama ne giyudo wa anyalo wacho ni giyudo wa mbele matin. Yes. Sirkal mar devolution ni. Yes. Oyudo wa mbele ka wane wasechako gini. Koro ang'o gini musepuonjoru mubeno unyalo sumo jomoko rieko mwache ni lokruok mar kor lwasi kitudo koda gi pur ma irin gima senge masani kata kichuma liel moro kata yosa kwa thurwa tikone joka ma kaka kwano koth biro ni ma asepuonjira ni ber mondo mi tim kiikori ne lokruok. Puonjruok gima wasepuonjore. Yes. En lokruok mar chal mar kor lwasi. Koro en lweny e kind dhano gi ngimane. Ka en lweny. Yes. To kaka wadwa ni wakedi. Yes. En ni wan be koro nyaka wapisre nikech lokruok okelonwa weche mang'eny mag rem. Yes. To mondo wapisre. Yes. Wan be nyaka koro wanen malach. Awinji. E gik ma watimo. Sama na biro kaire yes. Kadire loche ge ko motingo kuoyo. Maana achiel kuom gik mose wachi ni ketho aluora marwa kendo dhi to affect nyaka kor lwasi bende. Ok ng'eni mago gin adieri koso mago gin adieri jaduong'. Mago gin adieri. Yes. Kendo ma obiro. Yes. Nikech rem ma kijande wanigo. Yes. Nyaka kata miechwa mamoko. Be momiyo ne wabedo piny mwayudo ni kaka waromo ni. Yes. Watem mondo gimowuok e pur kopur ogeng'nwa chan mar pesa machuno ni nyaka waus mana kuoyo. Jaduong' midhiero mane maduong' mogik ma lokruok mar kor lwasi kelo nuga? Bende nitiere floods ma koth obiro mathoth ahinya to pi daro koso dibeni kone to ahinya makelo nu midhiero kata moro ma samoro pod ok apenji. Midhiero maduong' ahinya korwa ka yes. To wanene ni en oro. Awinji. Tuo mar piny.
Yiero kamano. Yeah. Binti gima usechako timo mar mondo mi udin maeri ma uikru ne weche mag oro gie kikata ukel yo mar biro ywayo koth. Wasetemo, Yes. kendo mano be ne wasenene malach kaka group, mwakoni ng'ato ka ng'ato nyaka pidh yien. Awinji. Kendo yien wasechako pidho. King'iyo alworani, Yes. ineno ka nitie yien mopidhi, nyaka ma ok opidhi. Awinji. Magi gin yiende mwayudo, Yes. kendo yiendegi konyo ahinya Yes. bende ywayo koth. Penjo na te jaduong' iduoko ka ng'ama noseikore ne gigi mago godo mbaka chon. Tera penjo moro ni to grup ni eri un gi jolony moko mabiro ma pod tiego koso una jomochanore wach kama. In fact, wachanore kama, nikech ne waseyudo tiegruok, Yes. kendo pod watiegore. Awinji. Bende wan jomotiegore. Yes. Kiswahili moro wacho ni palipo wazee haparibiki neno. Kara Kiswahili bunge kara chon. Jaduong in bendi puro kosito kede akela kairi maloso gini keto gudu mondo pinyo neni maber jaduong. Mokwongo iluongi ni ng'a? An mokwongo. Yes. An Charles Karole Onyango Wadheje. Yes. Jakaji sublocation. Yes. Koro an achiel kuom joko kaka. Yes. An japur mosepuro mariwa nyaka ne chakre abed ng'ama ng'ongo. Yes. Mano higa mane? Mano as far back as 1974. 1974. Higa mar 1974. Kamano. Yes. Mane makura chake pur ka koro an ng'ama ng'ongo. Pudi puro mogo nyaka sani. Poda puro mogo nyaka. Dung achievement achiel momogo sekete ngima ni nango makata kapo neno ng'ato sandi ko ni oyo ma irin gimo mogo seloko ngima. Mana kaka owadwa mowuoyo motelo setwak. Yes. Mariwa. Yes. Achiel en kodhi makokom e karachuonyo ka. Yes. To bende weather chalo nade. Yes. Biro nwang'e kendo biro bedo makare. Awinji. Mar ariyo, piny kosegike kama koro piny ogikene. Yes. Mariwa mane nitie karachuonyo ka chon. Yes. Mokwongo ne wachako gimoro ka kora duong'. Anwang'o mariwa moro miluongo ne ungilo. Mokwongo ne nitie moro ne rumba. Machielo ne nitie moro ni marachama mane monte loso mana mondo megi gitedi. Ni madho go chai selele. Komana enya director mara nyisa ne nyaka ngado program ne ri dikech sacha odonda e kachiel kende. Ndiri penjo moko manyaka penj jaduong'. Yes. No wachi ni kineno koti. Tineno kalam gi buk mano ng'amo chanore. Jodongo Homa Bay ka iri nchano ywak mowacho ni gin ka gidhi e club moro Homa Bay town ka iri ta pesi mulo gi yuo ng'utgi kama iri to mayo gi pesa. Los kod jodongo jaduong' mobet dala madhi mana metho timayo. Los kod gi jaduong'. E piny ma wantiere mokwongo. Yes. Ka ng'ato diponi Nyasaye okonyi. Momi wang' maneno. Yes. Omi it mawinjo wach. Yes. To nyaka kori bed ni in ng'at moro manigi gwedhruok kuome. Koro gigi ka in go. Yes. Titiyo gi paro mabith ni tang'o ma katimo, tatimo gima kare, tang'o ma katimo, tatimo gima rach. Koro ma, yes. Emomiyo kadiponi nitie jaduong', yes. Ma kodhi e chokruok moro kata kama odhi e yore moro, yes. To odhi timo gima rach ma ok otere kuno, yes. Mano en owuon emotimo, ok jodong Homa Bay. Okwanye ki en owuon. Okwanye ki en owuon. Wach mogik jaduong' minyalo nyiso ng'ato. Bintiere nyathi moro kata mise puonjo weche mag pur madhi dong godo jaduong' ka chiemo rionge. An awuon, yes. Nyaka sama antieni, yes. Nyithindo makoro nitiere. Ise puonjo koso pok ipuonjo? Nitie mosedhi sikul kendo makoro tiyo. Pono nitiere wach moro ma ok apenji, nego mondo mi wach ne ji ma ok apenji, nyalo wacho mondo tiek program ni. Anyalo wacho ni mokwongo erokamano kuom yie mondo ukelnwa chenro ni. Yes. Mondo wan be wayud thuolo mar wacho pachwa. Yes. Nikech chutho kang' mwasegike gi pur ni malo. Kendo wanyalo dhi maber ka jowa mamoko to hinyore. Erokamano. Wagombo ni kuom neno gi dwaro kaka ji didhi. Yes. Ng'ama nigi neno ne kaka wasedhi. Yes. Bende ng'ama nigi it nyalo fuaro. Erokamano. To da wach ni kijande wa matindo. Pur sana sana iwe ni en mar joma osebedo. Chuna ng'adi kech program na nyisa ni sacha orumo.
kijandewa matindo Yes. odonji e pur Yes. mondo pur omigi yuto nikech pur e backbone mar pinywa mar Kenya. Erokamano ahinya. Janeno mar Lolwe TV, nyaka nachak timo program niri nyaka nene. Pok aneno lwar marachar mabende pod puro. Pok aneno jaduong' moti mapuro koda gi notebook e lwete kaachiel koda gi kalam. Mano manyiso ne gweng' nero ma Karachuonyo kaeri dhano pod okawo pur e nero matek mokalo. To mogik chutho pok aneno jaduong' mabet piny, koth dwa chwe kendo koth chako nyidho to wacho ni oyo nyaka wago mbaka mwatiek nikech koth en gweth. Iluonga ni Haron Otieno wuod John Dana Wile Kista Nyang'o nonyisa ni mago gin ranyisi mar gweng' makare, gweng' moloth, gweng' momiyo. Chope giko mar chenro de kigole tip achiel kende penjo nagi Lolwe TV nikech gini en marwa.